Odiechieng' mar ariyo mar limbe mare counties ma Kisii kod Nyamira, jatend piny Kenya William Ruto omedo puoyo okang' mare mar gwelo kweth mag Azimio e sirikal. Ruto bende oyawo ayanga chenro mar gero kar thieth mar kedo gi tuo kansa e kaunti ma Kisii, chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 3.2. Jafwambo marwa ma Kisii Crispin Otieno ni kod ler mar wachni. Limbe jatend piny William Ruto e gwenge mag Gusii ne odonjo e odiechienge mar ariyo. Ruto otiyo gi thuolo mar lero ne jo Kenya ber mar nyuando jotend kweth makwedo sirikal e chenro mag piny owacho. Ruto wacho ni lek mare en riwo wi oganda jo Kenya. Kila jamii ya Kenya, kila watu kutoka sehemu zote za Kenya tutawajumuisha katika serikali ya Kenya na tupange mambo ya maendeleo pamoja, because where we are as a nation, this is the moment in the history of our nation that we must close ranks, that we must work together. Sisi sasa tuko katika kazi ya maendeleo, na Wakenya wengine wakipata maendeleo, nyinyi watu ya Kisii mpate haki yenu. Sio ni sawa sawa? Ruto olero chenro ma en gol mar chwalo dongruok kendo nyuolo tije ni rawere mathoth e pacho ka. E gwenge mag Nyaribari Chache, Ruto ne osidho gedo mar kar thieth mar tuo kansa madhi muonyo shillings bilion 3.2. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii ground breaking. Tayari tuko na contractor hapa, tumempatia kandarasi na tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka 1.5. Ruto bende ne olimo kaunti ma Nyamira e ya hospital manyasani mar Keroka level 4. Gwenge mag Nyaribari Masaba, Kitutu North, Kitutu South kod Bonchari bende jotelogo ne olimo mar yawo chenro mopogore opogore koriwo kod keyo stima e bwo chenro mar RIREC. Bende giyawo chirni 17 kod gedo mar barabara maromo kilomita 64. Lakini tumesema hapa Kisii, tafadhali Mheshimiwa Rais, utakapopeana PS, nataka niombe PS mimi 2 Nyamira, 2 Kisii. Asante kwa hospitali. Nakumbuka tulisimama hapa 2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi imeisha? Ngoya more naende. Odiechieng' makiny Ruto kod Lange igeno ni dhi limo Mugirango South, Nyaribari Chache kod Borabu e kaunti ma Nyamira. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.